Koro gin odiochieng' makinyi onego bed ni waromo gi county director mondo wang'i anena ni to watim assessment ni nitiere joma ne okodwoko mana barua lakini onego bed ni negidhi retooling manitimo. Koro jogo onego bed ni imiyo barua. Nitie jok mane ogone gi sime momiyo ambe a support jaduong' Awangi ni sama wa fight ne joge wagi to at least gimbe gibed humble mondo gi support wa mondo wakonygi mondo gimbe gikonyre. Nitie jok mane ogone gi sime ka ninyiso gi mondo gidhi kata retooling to ne gibolo mana yanyi. Koro ni ng'at ma kamano nyisi ni ok adwa tijno. Koro kosemiye barua to kata iluonge mondo ikone ni mondo obi udhi ukonye to senyisi ni ok odwa tijno. Onge kaka inyalo chune. To sirikal bende nyaka koro ng'i ni ang'o miyo jogi ok dwar tijno. Nikech ng'ato ne tiyo tich kaka BOM, Kilifi koni opogore matin, at least BOM inyalo yudo ka samoro inyal miya 25,000 ninyal chule 25,000 ting'ado 25,000 no to duogo dong' 22,000. Mane pesa manoyudo per month. Tikawe ne opuonjo e secondary school, e secondary kama ne gokinyi nitiere chiemo, chai, lunch nitiere, skunde moko kata sapa nitiyo chamo kanyo, kaso odak bende machiegni school. Koro niyudo ka 22,000 mane oyudo e giko dwe to NHIF bende ichulone ne nyalo sustain ne kotuo to nonyalo dhi osiptal. Lakini kane koro golgi e position no koro tergi in turns makoro imiya 17,000 oteri e primary school. Okawach ni primary school orach lakini mostly wang'eya ni primary school thothne jopuonj chulo pesa gi magichamo kacha gisolo pesa go. Thoth schools mag primary ok obedo capacitated enough maginyalo loso godo ne jopuonj chiemo. Koro japuonj ni chulo pesa ne mondo kochiem. School bende otere mabor gi town kata mabor mane i piny kuma ne ok odake, chuno ni nyaka odhi omany ot kuma onyalo dake. Koro iyudo ka ngima odhi obedo ne matek ma ok onyal survive. Emomiyo jopuonj gi koro yie wang'o koni afadhali awera gi tijno to adhi amany kata nakago ohala. Omiyo wachni nyaka sirikal koro ng'i matut ahinya. So Kilifi watemo, wasewuoyo kodgi, watemo wuoyo kodgi kata kawuono nitie mapod gonwa sime, wanyisogi mondo gikelnwa barupego, waloso mondo wadhi wawuo gi director mondo wang'i anena yo manyalo konyogi godo, mabiro dwaro mondo kony, to mapod otamre bende onge kaka wanyalo timo. Erokamano ahinya, wawinjo yo makare. Wang'eni wadong' gi dakika matin.